Pacha ni pipe. Pipeline. Pipeline. Pipeline mwalo ka. Eh, isepenjori ni pipeline cha. Be ka ng'ato ng'iso gini gi keep self distance be ging'e kata meaning mar gini adier. Omera jogo kia. Di keep safe distance pipeline to kata onge ot ma vacant pipeline. Omera kwanza kidhi kanyo to mine kwan kar manyo tich ginindo aninda e varanda. Iwuono onge tich ma gitiyo. Lewni kendo opong'o plot. Bwana pipe hata kida kelo mana conference center ata bura onge tiende bawo posta. Kata kidhi cheze ngoma. Macha bura mosepong'. Osepong' in idhi adhiya gi kata microphone ichako nade. Ne pipe lewni kende momoe to lewni momoe to. Giuso ka mtumba. Lewni momoe to lokuny ni mtaro ma pi idre pu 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 pi no tero pi lewni momoe to kende. Mago gin ga lep ji koso joma dak pipe ng'eny gi gin jomtumba. Awachi ni pipe cha wach cha rach. Pipe onge chieng' minyalo koso nanga kok ong'awe tol to tol opong' te. To in gidak kama ok nyal kata kuodho kata kikuodho e odi to ng'acho osewinjo. To dong' pipe kata inindo na bedroom tinindo gi mask. Sani ka corona ni nindo bedroom gi mask nikech ng'ato kofuolo to iwinje na kofuolo na iti kata ing'e ni ofuolo e wall matoke kanyo. Mana adier, omera jogo king'iyo gi maber giluwore. Ji odhuro pipeline, pipeline wach rach. Bwana. Sirkal oripo bed rango wach pipeline. Pipe kende chalo Kenya duto bwana. Pipe cha to pipe cha ne be ji survive nade? An ing'e ni apenjora kata niya, ni kata sensa kitimo pipe. Gikwano ga jo pipe alafu giwacho ni tuko 40 Pipe cha Ikawa wanahesabu tu pipe pipe. cha ka itimo census to kila ng'ato chung' e balcony. Wuok oko Balcony. koka donjo achiel achiel. Koro in eri iwacho kwano gi to be in adier ni jo health center gi osedhi kata kono mokwano jogo omera jogo ng'eny. Eh, kacha bwana kacha ok nyalre. Kacha ng'ato ok nyal dhiye. Pipe sani kikwano jo pipe kiko gi mine ma pek. Population gi ohingo Nairobi. Population gi ohingo kata Kisumu. Gin ema gin Nairobi yenyewe. Pipe jo pipe ema ran Nairobi. Bwana chieng' moro adhi kanyo bwana mawuotho pipe. Dhano stua. Bwana dhano wuotho ma kuchunglo ni i. Giluwore to githiso thiso. Kuchunglo ni i. Bwana an adhi pipe ma an alal ok nena gi wiya maduong' no ok nena. Pipe gineni nadi pipe. To to mera wi maduong' ni be lal pipe ya. Ka ok anyal bedo identified papu kara ji ng'eny sana bwana. To ok tugo king'e ka wi bwana mapombo ni lal pipe. Mano wacho wiye maduong' chalo gi agulu ni kineno lal. Bwana kacha an kata ka ng'ato penje ot kaka ni nyalo yudo ot kanyo vacant. Ne pipe ute masani kunyo foundation. Ute masani kunyo foundation pipe. Pipeline sani mago ute mosepong'. To sirikal onego wuoye wachno gi corona. Ne pipeline ka ji oneno anena ka ichalo ori ose ola ola kuoyo piny ni pap. Mano ot mosebo. Dhano osemake daba. Ji osemake pipe.